Kamara mara maintiere ine wangsane weche manyien maga ngichwela geno ni odiochieng' mar dhi makare odiochieng' ma kawuono tarik 27 madu mar 12 ma bende mana ndalo machuok kara odiochieng' ariyo tok nyasi mar Christmas warangane mokuom weche ma omiyo pek. I'm going to sit on that seat of party leader of ODM squarely, and anybody who thinks that Oburu Odinga is about to die. Ogae mar ODM Oburu Oginga wacho ni onge ng'ama biro buoge e mako kombe no kojiwo sirikal mar broad base. You spoke the truth without hesitation. The circumstances surrounding the death of my brother are mysterious. There are so many glaring gaps. Familia ma Cyrus Jirongo okwayo obila mondo otim nonro ewi masira mane okawo ngima jaod burano machon. Koro kochopo Januari kapuro dhi kama sana jamni biro tho zaidi. Koro mae modho molil to en be ma jamni lai to en be mwaluoko kode. Jodak ma Kanam kod Bala ywago oro mapek mokwako gwengego. Namba maro timachuok na riadek auchiel nono ka kamano bende wayudore mbui duto mag oganda yudwa kanyo Ramogi TV mbui go duto nyalo telo no otemari koluwo mbui kata koluwo namba mar otemachuok nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni familia mar mosenindo Cyrus Jirongo oyange kaka jal mane onge koda kwede kendo ne ohero ji duto maromre ka bende pare kaka jal mane chunye ler kendo jachiwo. Ma oyange kinde nyasi mar alam mane obagi ne ringre e boma ma Nairobi kama moko kuom josiasa wacho ni nitiere dwaro mondo tim nonro matut ewi weche maliekore ewi tho mar jaod bura machon no mar ng'eyo ni en ang'o mane onege. Lydia Okeyo ni kod ler. Ne en nyasi mar alam ne ringre jaod bura machon ma Lugari Cyrus Shakalaka kwa Jirongo. Nyasi mano obagi e kanisa ma Sitam Valley Road e boma ma Nairobi. Familia mare opare kaka jal mane chunye ler kendo ne ohero ji duto ma onge akwede ka bende giyange kaka jal mane ohero ji kendo ne okonyo ganda mano chando. Our father was a good man at heart. Like all men, he had his shortcomings. He was a man of extreme generosity, extreme compassion. I'd like to go back to a time when we used to run after you after lunchtime, so I can get a lift into town. I want to wake up early to find you before you go to work, sitting in the office, drinking black tea, so I can ask for 1K for the week. To the world, you are fearless, bold, and courageous, unpretentious, and unapologetically honest. You spoke the truth without hesitation, and people listened. He was a man who loved, who worked hard, who laughed, who dreamed huge, who cared deeply for those around him. He was dependable, kind, and present when needed. At 3 o'clock, 3:20, when I got the call, I was still awake, trying to make sense of what I was feeling. I saw his call, but when I picked, it was not him. Someone asked me if I knew the owner of the phone, and I told him, yeah, that's my husband. I asked where he is, if I could speak to him, but they told me that he's been involved in an accident. Josiasa mano yore nyasi no pare kaka josiasa mane chunye tut kendo ne jambola ka bende oganda maya e dho Abaluya otiyo gi thuolo mar kwa oganda go mondo mi obedi tuch achiel mana kaka Jirongo ne dwaro mar neno ni ok gidong chien e weche mag dongruok. The greatest honor we can bestow upon this man is to fight for what he fought for most, Luya unity, the unity of the Mlembe nation. And in so doing, we must rise above our petty politics. We mourn a great man, and particularly in the Mlembe nation, the best way we can give him tribute is what Eugene said, let us unite. Jatend bura mar PLP Martha Karua oyango ne Jirongo ne otho ndalo machuok bang' chich ne ngimane ne ni kamarach kendo ne ogeto redo arita mare. Bende koro gidwaro mondo mi tim nonro matut ewi weche maliekore ewi tho mar Jirongo kaka yor yudo adieri ni to en ang'o mane onege kendo golo paro machando chuny oganda ewi thone. We were planning on collaborating moving forward. It's not going to stop. I say aluta continua.
Cyrus had concerns about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. I want to support George Khaniri, Senator. We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation. And I offer to buy the torch, Khaniri, in that respect. The circumstances surrounding the death of my brother are mysterious. There are so many glaring gaps. We are told that he was in a head-on collision with a bus that was Busia bound. A bus going to Busia certainly was carrying Luhya people. Tell me which Luhya does not know Cyrus. I have not seen a single passenger come and say, yes, I was in that bus that collided with Cyrus. And yet we are told it has 60 passengers on board. Jirongo ne owito ngimane masira mar apaya manotimore apaya maya Naivasha kadhi Nairobi kama nyamburko mare ne orado gi bas mating'o jowuoth kendo kelo tho mare. Oweyo chien nyithindo 22 kod joutene 3. Ibiro ike dalane mantie Lumakanda, Lugari e kaunti ma Kakamega tarik 30 dwene. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyimeni ogai mar ODM Oburu Oginga ochwalo duonde kendo wacho ni onge ng'ama nyalo buoge kaka ogai mar duond bura no owira ni ongirore komno. Oburu oloso e kar ching'od bura Masuna East kinde ma oyuoro tuke mag Junet Mohamed Tournament, tuke ma bende oyuor kod jatend piny William Ruto. Ifinya kidi miyo waler kaka siasa ogore kinde go ka jokanyo mag ODM omedo sir margi ne sirikal manywanda kara broad-based government. I'm not afraid to tell you that I'm not going to be shaken. I'm going to sit on that seat of party leader of ODM squarely, and anybody who thinks that Oburu Odinga is about to die, that Oburu Odinga is going soon, is seriously mistaken. Kitu ambayo Dr. Oburu atasema ndio mwisho. Hakuna kinyangarika mwingine anaweza ongea nyuma yake. Na ukiongea nyuma ya Dr. Oburu Oginga tutakanyagana na wewe mpaka utaenda pembeni. Kuna mamluki ambayo wanataka kuvamia chama chetu. Kuna mamluki ambayo wanalipwa mshahara na yule former president ya Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. And ODM nigi party leader di. Ng'ama chielo machako biro kawacho ni uwuoyo on behalf of ODM, uwuoyo ODM mare ma ok marwa. Kowacho machielo aneno ka jomoko wuoyo ni jomoko dwa uso ODM ne President Ruto. Kadwa kono gine ma gidwa uso ODM ne Uhuru Kenyatta, and wang'egi Uhuru no wuondowa ni owenwa sirikal warito pod warito ok ochako wuondwa kendo. Kopogore gi weche mag siasa ni jopuonj mamine okawo kwan mamalo mar jopuonj mapuonjo skunde mag nasari ka ipimo kod machuo kaluwore kod lipot mar Njek. Lipotno yango ni atamalo 77 mar jopuonj gin mine ka atamalo 23 gin chuo ka koro jokedne ratiro mag weche somo dwaro mondo mi chuo thuolo mar bedo gi yud tich e skunde mag nasari. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Luoro nitiere ni moko kuom counties kaka Wajir kod Mandera nyalo dong' kod maonge jopuonj ahinya to mamine poni piny owacho koloso weche machalo kaka onge mar arita, nong'no kod oro e kind mamoko. Kaluwore kod ripod Ngek, atamalo mar jopuonj mapuonjo jonasari kata ECD gin jopuonj mamine kama chuo kao mana atamalo 23. Counties ma atamalo mar jopuonj mamine oheo 90 gin kaka kaunti ma Kilifi, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, Tana River kod Makueni. Ka Garissa kod Turkana to kwan jopuonj mamine kod machuo koyombore mabor ahinya. Kaunti ma Wajir kod Mandera kata kamano jopuonj machuo kawie namba mamalo ka ipimo kod mamine. Finding out the root causes of gender inequality and looking
at these root causes across the different contexts, because we know there are also different factors and different circumstances that lead to the gender inequality. And when we are researching into this gender inequality and we want to tackle it, then we also have to have foundations for it. Kakoro oro, nongno, kod onge mararita, gin moko kuom gik ma ikoni omiyo jopuonj mamine ok thothie counties go. E kwan mar jopuonj madhi e skunde odiochieng' ka odiochieng' ma oko leo, county ma Garissa kod Kajiado okawo 171 kaka giluore no. E wach mar leo ne chopo e skunde, ripodni oyango ni tuo telo e gik ma omiyo gi leo donji e skul, moko ok donji nikech gionge luor kata ok gilu chike, ka weche kaka oro kod oula mapek bende okawo 39. Ka koro jokanyo e sekta mar somo gombo mondo mi omany yo mar reso jopuonjre, ahinya to mani Mandera, Wajir kod Garissa, masa moro leo ne somo nikech jopuonj onge. We are in the forefront, assuring that equality is at its best. We have given the great opportunity to every child, either a boy or a girl. I know much emphasis has been given to the girl child, and for us, we consider our institutions as child-friendly schools, and we make sure that it cuts across all kind of issues from people with disabilities and so forth, and making sure that every child is given his or her right. Judith Omondi, Ramogi TV. Kod nyimeni jod bura ma Suba South Karoli Omondi onyiero paro mar sundo bago karo paro noero mar sundo bago mbulu mar paro higa mar 2027. Omondi lero ni onge gima biro kethore ka obagi yiero ma higa 2027 kaka osebed ka itimo bang' higni 5 ka higni 5. Jatend joten migepe Musalia Mudavadi ne olero ni piny Kenya nyalo yudore kamarach po nono ni ombulu mar paro no okobagi mar loko fuoni moko mag katiba mar 2010. Karoli Omondi mabende jakom mar komiti mochung'ne ng'iyo tije katiba e od bura mamalo onyiso luoro ni paro mar Mudavadi geto galo jo Kenya. Wach mar yiero ma 2027 bro timre kaka katiba dwaro. Kata kane okotim lokruok mag boundaries mag constituencies gi wards, mano konyiso ni yiero ok nyal tim nikech jogo ma nigi osechopo higa mar go kura pod oyiene gi kawa kura gidonje register gidhi gi go kura. To be constituencies kiloko ok med gi gin 290. Constituencies ok nyal med, inyalo mana lok nying gi to gi joma nie igi. Wards eminyalo medi, to ward kata komedi, katiba wacho ni kolok boundaries kata wards owinjore tieke dweche 12 kapok ochopo yiero. To ko odeko ma wachopo yiero to wards manyien kata constituency mano lokigo gin koro ok go kod gi kura, irito nyaka kura yiero mabiro biro bang'e. Mane gima katiba wacho. Kora dwa nyiso jo Kenya mano gona sime mang'eny mapenja ni gini en ang'o. Yiero bro dhi mbele kaka katiba dwaro 2027 dwe mar 8. Mane kaka katiba dwaro. Wan kaka jo komiti mochung'ne katiba e bunge nwaseromo gi IEBC mwawinjore kodgi ni kanitiere gimoro ma gidwa ni ging'e maber gidhi e Supreme Court omigi gimiluongo ni legal advisory opinion. Koko tim yiero to jibro neno ni en mpango mar medo wabunge, medo senators, medo governors, medo president, medo MCAs ndalo e office. To ing'eni ta mar president mondo medi nyaka dhi e referendum, ok nyal medi. Koro gima gitemo wacho ni koko ng'iye maber Kenya nyalo chopo kata kuma koro onge president. Kwa dhi nyime ni higa mar 2025 od fwambo mar Ramogi TV nomenyo moko kuom sigana mapek motenore kod nek kod njore kind oganda. Okang' manoketo ywak jopiny e wang' sirikal kendo jiwo dwaro mar ratiro ne jogo mang'aw. Jafwambo mar Cynthia Onyango miyowa chal mar kaka od fwambo mar Ramogi nomiyo sigana mag njore kod nek pek e higani. Moheo 300 sani
okinyi kokinyi ka piny orum, odiochieng' kodiochieng' rugi mare. Kamano be kaka mesa makende mar fwambo marango lipode mag njore kod nek e od fwambo mar Ramogi TV osebedo ka odich kendo kinde duto rango sigana manyiso ywak jopiny, njore, nek, ng'anyo kod weche arita. E higani mar 2025, mesani noyudo thuolo mar keto e ler sigana 3 madito motudore kod nek. Motelo ne en nek makoch mar jaod bura machon ma Kasipul Charles Ong'ondo Were, nek rawera ma bende ne en japuonj kendo jandiko e mbui Albert Ojwang kod nek okil Chalo Mbobu. Tich adek tarik 30 dwe mar Ang'wen higa mar 2025. Lipot makende nochopo ne od fwambo mar Ramogi TV. Weche matucho kendo madonjo ge sani en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were onegi. Ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi kod jonjore moko marik noidho apiko manochwade kod magina ching e apaya mangong karik nowuok e od bura mamalo kendo nowito ngimane kanyo. Chakre weche matuch, ikruok mar chwalo jofwambo kama masira no nene nyaka e kar kano ringre mali, od fwambo mar Ramogi noluwo chenro motenore kod nonro mag okwach kich. Meko mar achije manitudo kod nek makamano manochwale doho ma JKIA kod doho ma Kibra. Kuom moheo dwe achiel, lipot ne donjo mag achiel kachiel kowuok kuonde mopogore. Lipode mag obila Ramogi TV noluwo kendo ywak mar anyuola kod osiepe noketie yamo mar neno ni kwayo mar jopiny ochopo kare. We not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes. Kendo ywak mar ratiro nowinji. Nyaka gie sani, bura mar nek makoch mar Ong'ondo Were pod iwinjo e doho ka anyuola bende pod rito yudo ratiro. Bang'e Jumapil tarik 8 dwe mar auchiel higani, lipot nochopo ne ute fwambo ni jandiko e mbui Albert Ojwang obila nomako kowuok e dalagi mayudore Kakoth kendo chwale e boma ma Nairobi, kama bang'e nowito ngimane e kinde manogeng'ne e tesend obila ma Central. E tielo mokwongo, wuon Albert Ojwang, Meshak Ojwang, nogoyo dhoge piny kaka wuoro kendo twak gi jofwambo. Kaka an asetiyo kuom higni 20 e Kware mondo mi ater nyathi chakre sekondari madhi e university matiek higni 4 kosombe parallel. Atiyo ma hinyora marumo. To en nyathi achiel. Koro e ginegi. Abro konyora nade. Chakre tesend obila ma Central, kar kano ringre ma City, nyaka e doho ma Kibra, Ramogi TV noluwo nyaka e od bura mar Senate. Ng'anyo mar jopiny mane kwedo nek mar Albert Ojwang e bombe mopogore opogore, Ramogi TV nomenyo ywak mar ratiro e chuny boma ma Nairobi. Ramogi TV nopenjo e wi jatelo manochiwo ng'ur kendo kelo meko mar Albert Ojwang manogik e nek mare. Let me put it this way. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS. Nyaka chopalam kod ik mare, od fwambo ni noketo lere wang' oganda kendo kelo ne jopiny adieri mar wach. Nyaka e kinde ni, achije nomaki, moko nowe kendo bura pod nitiere doho ka anyuola pod tero lamb geno mar yudo ratiro. Tich ariyo tarik 9 dwe mar 9 higani, weche matuch nomenyo nek makoch mar okil Chalo Mbobu e apaya ma Magadi Road e wang' odhiambo karikodok pacho. Nek manoyangore ni notim kod achije moko marik ne riemba apiko. Kochakore kamano negi, od fwambo mar Ramogi nomenyo kendo luwo machiegni lipot mar bero e kar kano ringre mali nyaka lipode mag obila. Nyaka e kinde ni, onge achich moro amora ma obila oseyango ni omaki ka itudo kod nek makamano, ka bura to pod nitiere doho kendo anyuola pod ywago ratiro. Nyaka e dier otieno ka mudho lil, mesa mar od fwambo mar Ramogi TV maluwo lipode mag njore, nek kod arita nomenyo kethruok mar arita e chuny boma ma Nairobi. E konde ma jopiny nochiwe ywak. Kunjaribu kubishana nikakatwa hapa. Credit ya 10, yeah? Simu yangu ya 6,000 ilienda hivyo. Tipo nomenyo kendo od fwambo ni nochwalo ywak mar jopiny e mesa jotelo manitiere migao mar arita. En saa 1:30 mar otieno. Achunge apaya ma Jogoro. Kuom seche machuok. And if there is any
weakness in terms of operational command, we will redeploy. Jopiny noyudo duoko kendo chenro mag arita nong'aw. Kuom higa achiel sani, od fwamboni mar Ramogi TV e mesa marango weche mag arita osebedo e opara manyime mar chwalo ywak jopiny, keto e ler adiera mar wach kendo jiwo ywak mar ratiro e kind oganda. Nyaka higa manyien, od fwamboni mar Ramogi TV medo keto wang'e oko e chenro mag arita kwe kod kanyakla mar oganda. Cynthia Onyango kowuok e mesa mar lipode mag arita e Ramogi TV. Manaka Cynthia Osingo medikete TV mar Ramogi TV kawa mere lonu weche matucho kachiel kod weche manyien mawuok e konde mopogore opogore. Wadhi nyime kama jopiny ogogono achije moko ka yango dhiang' ma ichich ni nitie ni ne okwal e bungu moro mantie boma ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Dherno ma ichich ni ne okwal kama pok ong'e nyaka sani otieno ma piny orugodo kawuono ne oyudi ka oseng'ad ng'ute kendo pien bende ne osegol kuome ka achijego ne dhi nyime gi kengo ringre kapok ne ojukgi. Kaluwore gi joneno, achije ariyo mane yudi ka yang'o dheno e bungu kanyo ne oringo molal kendo ojwang'o ring dheno e bungu kama ne giyeng'eno. Obila mane oluong kanyo ne odhi kawo ringre mar dhiang'no kendo dhi gete sendo obila ma Homa Bay ka chich ni nitiere ring dheno ne idhi usi e bucha manie boma ma Homa Bay. Jopiny ogolo ywak margi kaluwore gi timbe mag kuo mag kod maundu ma odwa jimbore e boma ma Homa Bay. But kanisa Maranatha oganda ochiewo yudo ka chiewo gi bwoko yudo ka yang'o dhiang' bathe ka. Koro dheni ok ong'e wuongi. Achije mane yang'o dheni oa gi ng'wech oring. Iyang'e mana but hotel ka, but kanisa ka, but tent ka. Koro wan wakwayo polise ni mondo otim nonro maber. Ong'e to ne en dher ng'a. To joma yang'egi gin jomage. Mondo ng'e nikech kuo osemedore Homa Bay ka, gik moko timore ka magala nyonjo gotieno, nyonjo ber jomoko ka gotieno onge nonro. Sani tinde nyithindo wuotho gi bete kumora mora ovyo ovyo ko gik otieno, nyithindo goji maji simbe. Koro kawuono ndo nenore lela ka koro gik yang'o dher ng'a. Sa 2 otieno imajo makalo simbe e ndara ka. Kora kwa jopiny mondo obed motang' ka ging'iyo ni gidhi e bucha maler gikawo ring e bucha. E bucha bende wawuoyogo ni gidhi gikawo ring e slota kama ikete ring'o. Kiko yudi ring'o ng'ato kawo ring'o kamoro amora mok slota kendo japiny ok onego kawo ring'o mok bucha. Nikech mago ring'o ma samoro nyalo kelo tuo e gweng', nyalo kelo tich marach e gweng' ma wantie kama endi. Ka en kama ji dhi oko, ka en kama ji kama nobiro kane dwa dhi konyore. Kuyi kama ji konyore ma ng'ato dhi to kitete dhiang'. Ma kendo dhi kete oko mondo cham. Jokoromogi wakao yue mokwongo chenro en marang'ich welo sa 1:21 eno ka ote molo Facebook ka Odumba Wuodo Singo wacho ni olit ndi kuom tho manotimore mar Albert Ojwang. Comedian Arthur wacho ni asedonjo chenro kan Sondu Mosna Mishi Trishi. Sara Singa wacho ni mar wang' neno West Kanyamkago asedonjo kendo awuoro jo Homa Bay. Odhis Awinji Makare asedonjo chenro. Kotho Mulo wacho ni mar Kabondo Ramba watching live from Ogango, Kisumu City. Erokamano ne Jokoromogi kidhi mabor pod wantiere gi weche mamoko ma waikonu chenro en marang'ich welo. Roda nyako ketu. Yes, the DJ. Christmas enango. Christmas en kinde mabende waparo nyuol mar Ruodhwa Yesu Kristo. To brother Bernard, iniparo ni Christmas enango? En kinde ma wanyiso hera kendo wapogo mago matin ma wan go ma Nyasaye omiyowa kod joma ni alworawa. Wan kaka tim Injili kalo wakwayonu hawi maber mar Christmas kod higa manyien. Merry Christmas and a Happy New Year. Ich lach nonego okal tako.
Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Machiegni kendo e kinde mag gwenge mopogore piny Kenya dhi nyime gi neno pek ma ikelo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ma bende osemiyo oro kwako gwenge moko. Jopiny e gwenge moko e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay bende neno pek e wi midhiero ma kamano. Ma osemiyo thoth yewni ma jopiny yude konyruok margi otuo kendo sani gilawo pi e nam Lolwe. Mokuom gwenge ma sani nok mar pi okwako oting'o Kanam e West Karachuonyo kod gwenge mag Bala ka jopiny ni kod luoro ni ginyalo medo hinyore gi midhiero no kapo ni midhiero no medo dhi nyime. Lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi osebedo ka kelo pek ne oganda gwenge mopogore pacho ka kendo kelo chandruok kata mana ne le ma ji opidhe miere kaluwore gi oro mineno moko kuom gwenge pacho ka e kaunti ma Homa Bay moko kuom gwenge ahinya to gwenge moko e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Pek mikelo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi bende nenore kaluwore kod oro mineno e gwengego. E gweng' ma Bala e location ma Koyugi pek mar oro nenore ka jopiny ywago nok mar chiemo ma jamgi nyalo chamo kaachiel kod nok mar pi. Jaduong' Joseph Nanga jadak ma Bala wacho ni orono ka odhi nyime to dhi hinyogi. Oro madhi nyimegi ok wawinj maber nikech kata jamni nindo kech onge lum to oro be dhi nyime koth otamore chwe. Koro kochopo Januari kapod odhi kama sana jamni biro tho saidi kech chiemo onge. Jamni wuotho distance mabor nikech moko a tie Homa, moko a machiegni ka, moko bende a bor. Aora ma Oluoch ma bende opogo kochia ka chung' od bura mar Rangwe kod Karachuonyo ema sani odong' geno maduong' mar jopiny alworano kama gimodhe jambgi, giluoke lepgi kaachiel kod tije mamoko ma ogedewo chido mar pigno. Pini osetem gi yore te sana wakwayo sirikal mar piny mondo kaber to ginane mipango sana kumae kalaro bor. Sani kura kelo jamni ka awegi machini kaka nyithindo. Ana dhi loka koni. Koro pi en problem. Kan nitiere kama ginyalo kunye pi, gikunynwa pi mondo mi wayud kwe mar pi. Sani chieng' rieny. Pigni emwa modho, pigni emwa luokogo, pigni ema jamni modho. En pi achiel ni kata olil teni mwatiyo kode. Koro kwayo ma wan kenywa kunywa kata mana yawo kata pi miywayo ni nyalo kelnwa machiegni mondo wambo ayud kaka wanyayudo pi kata mimodho. To de wakonyore. To koro mae mwa modho molil ni. To en be ma jamni lai. To en be mwa luoko kode. Kata sani ji luoke iye. To joma modhe be tuome, joma tedo kode be tuome. Luoro ma wan go en ni pigni biro miyo wa tuo machalo kaka kolera gini. Wuoth tero achiel kachiel nyaka gweng' ma Kanam e West Karachuonyo Ward ma en gweng' ma jopiny ok osebedo ka neno mayot e kinde ma oro nie pacho ka. Midhiero mar oro e gweng'ni nenore kendo jopiny nigi pek mar yudo pi maler ma ginyalo tiyo go e mieregi kaachiel kod ma jambgi nyalo modho. Yawni mane jopiny yude konyruok margi sani otuo kendo baro kak madongo. Ranyisi ma pek mar oro kelo ne jopiny. George Orimba en achiel kuom jodak ma West Karachuonyo. Yaw ma wantie sani ni en yaw maniluongo ni yaw Kochuonyo. En yaw mane mar kwere to ne en yaw mag wuonewa
en yawo ma osebedo igni gi igni ka okonyo jopiny ka en gi pi. En emokonyo jopiny kendo jo area ma West Karachuonyo kae kama gibire kama gimodhe dhok. Uneno ka wan e iye oduono koro dhok mancha modho ka dhi mana nam. Joma nyocha nyalo kawo pi ka dhi mana e bwo nam kucho. Koro tabuni ni e West Karachuonyo. Ma endi en achiel kuom yewni ma jopiny e gwenge ma Kanam ka endi osebedo ka yudo konyruok margi. Kata kamano oro masani koro chuo chieng' alwora ni endi miyo jopiny koro wuotho kilomita moingo 5 ka gidhi manyo pi e nam ma nyalo konyore gi mieregi kaachiel kod ma jambgi nyalo tiyo godo. Mag pi gi jamni mokonyore gi udi an gi swani jamni dhi tho. Nikech sani kidhi ng'iyo apike masani omo pi nam mondo mi okel ka. Kata punde bende mane omo pi punda kendo go kor gech gimo chamo malong'o onge. Koro an gi swani koponi oro ni odhi mbele tok 3 month gimoro ni nitiere gweng'wa ka ni dhiang' ka dhiang' ni miyo guok dhok moko tibiro yang'. To kwa ng'iyo weche mag omo pi gi punde to odhi ng'adore nikech punde dhi tho onge chiemo ma gidhi chamo. Kwa tiyo gi weche mag apiko giro dhi dwaro pesa. Pesa no sani waonge go. Jo youth do gongware makata ng'ami ting dhano kende wuotho ka kongni ma onge kak ma gidhire pesa no. Koro mogik e weche mag jamni ka pi ok wanya yudo ka to wadhi bedo gi tabu nikech dhok dhi tho e kor gweng'. Guok ka guok dhi bedo gi dhere. Wawuok e chiro Manyangwete ka wachomo dho wath ma Kogwang', achiel kuom dho wedhe ma jopiny sani koro yudo konyruok margi. E koro yo waromo kod jopiny mani kod punde kama koro ni kod apikni ka dhi tumo pi e nam Lolwe ma sani thoth familia tiyogo e dho wath ma Kogwang'. Wayudo ka jopiny odich luoko lepgi ka weg punde bende odich larore gi sa kapok chieng' otegno ka giwacho ni thothgi mondo e dho wadhno sa 10 mar kogwen ka giomo pi ma gitiyogo e miere. Kama bende ne kinde mag keyo ne jo apiko ma omo negi pi. Wadonjo nam ka gimoro sa 10 ni dhano donjo ka, punde donjo ka ji lawo mana wach pi. Pi ji ni wan gi chandruok mar pi ka kabisa. Joluoko ni ka yudo ka ng'ato omo pi, jo ngware mag apiko omo pi ka kendo wasebedo ka wan gi chandruok mar pi kabisa. Pi modho, pi nam ni ok ni modho moriere direct. Chuno ni nyaka ya kode ka midog ichwake. Pi manche biro nwa kata mana e tap malo ka sani pi onge. Koro sida mar pi wan godo e gweng' Karachuonyo ka kabisa. Pi wamone ji distance mabor madhi kilomita 5 kata 7 machiegni nyaka Kariat kama onego bed ni gonwa pi. To jo pi osebedo ka hinyowa. Pi maler chandowa West Karachuonyo ka. Kaka mine sandre ahinya kaluwore gi koso pi. Gimondo chakre sa 10 kaka wan wawuok sa 9:30 isiako sombone mine pi malo area Manyangwete, Nyasanja, nyakidhi yokor Riat kocha. Mbugru ka golo kaka dhi go Nyangwete mbugru trip achiel adhi siling 200. To kadhi mbugru auchiel. Trip achiel siling 200. Jopiny go ni koro luoro ni poni oro makamano medo dhi nyime to gidhi medo hinyore maduong' kendo kata mana punde ma gitiyogo omo pi nyalo go kor kalure kod wach mar oro. Nyangwete ka nyaka nam en kilomita 5 to wakwayo ni sirikal koyie to konynwa yawoni mondo wanwang'e kama jambwa bende nyalo konyore. Mar ariyo nikech sani be kidhi ng'iyo wantiere drought ma pi kende bende kata mana ringo ka ok ringi. Koro wakwayo ni sirikal koyie to mondo mi okonywa yawoni. Jambwa dhi tho to nikech lum onge sani ma ginyalo yudo kaka gikonyore godo. Punde ma wasombo godo pi bende onge chiemo, lum otuo kaka gichiemo onge. Koro punde wage bende dhi tho kabisa. Koro wakwayo jo apikni ma bende sombo pi ka bende tiyo gi fuel. Koro gitiyo gi pesa. Koro wabedo gi hinyruok kendo wan gi sida kabisa. Gwenge mag West Karachuonyo kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge gweko ma osebedo ka neno pek e kinde mag oro. E kinde nindi ma oro kwa komo kuom gwenge ma pacho kaendi jopiny kachul bura nindi ma Karachuonyo ahinya to West Karachuonyo kaendi wacho ni poni oro makamando medo dhi nyime to jambgi nyalo wito ngimagi kalure kod onge mag lum ma ginyalo chamo ka bende miere bende neno matek kalure kod nok mar pi e alwora ma koni endi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Erokamano nya Ali wadhi nyime kama lokruok mar kor lwasi en achiel kuom gigo masani iko ni kelo midhiero mapek ei nam mataro midendo ni Indian Ocean. Gino mabende nyayo wach dok chien mar kwan rech kod chwech mamoko manie nam. En midhiero masani omiyo moko kuom riwruoge mochung'ne rito alwora mag nam kadho wadh nam chumbi koro tayo chenro mar temo pidho chwech mag nam midendo ni corals kaka yo mar medo kwan rech ei nam. Jafo marwa Joja Oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Mbi en achiel kuom kuonde ma ikoni lokruok mag kor lwasi osebedo ka kele midhiero to chutho mar tho chwech midendo ni corals kaluwore gi chwakruok mar pi nam. Okang' ma kama ikoni nyayo wach dok chien mar kwan rech to kod chwech mamoko ei nam to chutho ni mar thoth rech thoro nyuol kendo chiemo ei corals gweko ma bende giponde. Kata kamano, riwruok mar Kuruwito Conservation koriwore gi mano midendo ni Oceans Alive sani jowuok oko mar pidho corals e kuonde ma githoe ei nam kaka yor temo loko lwasi mar nam kendo kelo ngima manyien. Tuliona kwamba uvuvi baharini umeharibika. Katika shirika kukawa na hicho kipande cha coral restoration ndio hii ambayo mnaona kwa sababu samaki walikuwa wamekosekana. Hii coral restoration ndio iliyokuwa sahihi inaanza uregesho hai wa baharini. Na ile sehemu tulioilinda ambayo kuna wavuvi hawaingii hiyo sehemu ambao kuna wanajamii tuliwaeka kuwaajiri kulinda sehemu hiyo haifikiwi ndio ambao inatupatia sisi wanajamii mapato ya kuweza kulipa wale askari. Ne wachomo ainam kendo nimo e wuopi mar neno chenro magitayo kendo yango ni kuonde magipidhe corals gweko osechako lombo rech masani kwan gi medore. Kai ne bende waneno kaka gipidho corals go ma imuono gi simiti moyiedhi ma ok lungre kaito iketogi e rak moro ma gidonge thuolo mar dweche 6 eka bang'e to idarogi kendo iketogi kuonde ma corals ne othoe. We've taken them on as interns to help plant coral here. Normally they never go in the sea, normally they stay on land, and so they don't have the chance to see what's underwater, what the world unseen is there. So now we got them going in the water, they see the importance and the link between coral and more fish, and that link then goes around the full circle and they see the benefit to their livelihoods at the end of the day. More fish, more livelihoods. Tend kambi mar Canon magoyo pichni e bwo nam mabende sani tiyo kanyakla gi riwruogno koni lek margi en neno ni maino iketo e loko lwasi mar nam to chutho e kuonde ma corals ne othoe. And during our research we found out that the coral reef conservation is not only a program whereby you restore the reefs, but actually there are a lot of communities attached to this. The life of fishing, the life of fishermen, their livelihood, their opportunities, their families, all are dependent on this coral reef conservation. So that's the reason that we decided that in our second edition of World Unseen to do a program which specifically focus on something which not only contributes to the environment but also works for the betterment of the communities at large. Achiel kuom chike magiketo en geng'o ne jolupo chope kuonde ma itime pith ma kamago mar chiwo thuolo ne corals godongo kendo bero lwasi mar nam kod medo kwan mag rech kod chwech mamoko. So here we were able to find out a very suitable and strong partner in form of Oceans Alive Foundation, and that's where we felt that you have the necessary infrastructure, you have the necessary coral reef, you have the nice beach, and you have a good partner like Oceans Alive. So that's the reason that we chose Kenya as the first country in Africa to start this program. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano nya Joja Oko gi thuolo ni wadon wachakwa ka yweyo machielo aneno ka otemoloka neno weche manyien makare Musna Karan mar West Kano Joshua Ochola kod Bishop Charles Mayoga an Martino Chieng kawuok Ruea andano diero kan minyanya school amoso jo kama gambo duto te kendo watimo mos ne jogo mowito jogi kendo Nyasach kwe mondo migi kwe mapiny ok nyal chiwo. An Kevin Oginga kanie gweng' ma Mahena Ramogi TV nenre maber mokalo. Erokamano ahinya Ramogi TV sim Rosan Polo Nyango an Raningo Asembo aneno maler gi jaoda Rebecca Nyaugenya Siranga gi nyiga Christine Gidorin kendo wamor gi Ramogi TV.
Aparoni mago ote mabende ochopo kar Mogi TV ote mar Mama County Sylvia Oduor kani Kisumu wacho na Mogi TV lere kendo chenro bere. Rokamana nyanya kar Mogi wadhi duka matin kikidhi mabor waduogi weche mag tuke. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Bethlehem, ununwang Maria, gi Joseph gi nyathi makwar, en mobiro nuka jawar, dhiuru mondo ulame, dhiuru mondo ulame. En kinde mag nyasi nyakwara Moga Jwang' wagone Nyasaye erokamano ka Ruoth omedi mathoth yie mondo ipar nyawadu maonge godo mondo wabed mamor kanyakla e kinde mar nyuol Ruodhwa. Happy Christmas. Adier, ibiro miyo wawuoyi kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng' kendo Ruodh kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860*417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mogi TV. Machiegni paw tuke mag Tony Otheo Super Cup 2025 ne ochopo giko mare kama tim mar Shauri Yako Rangers ne wuok jaloch bang' chwado tim mar Lala FC e finals mag tuke go mane obage skund sekondar mar Lalae kar chung'od bura ma Homa Bay Town. Tuke go michano kod MCA mar Ujo Ward Tony Otieno ne okelo kanyakla timbe 16 korka joma chuo ka kweth mag joma mine to ne nitie timbe ariyo magin Angalo FC kod Pefa FC. Shauri Yako Rangers ne oloso Lala FC e opira mar achoma kata penalty ka kweth joma mine to tim mar Angalo FC ne oloyo Pefa FC. Hatari anatafuta Sefu, lakini Sefu kosekana mara hii. Anadungisha pale Uswelo. Weka kule juju. Kaleka saa kwake nani? Wan gi team miluongo ni Lala FC to gi Shauri Yako Rangers FC. Koro gin magichopo finals. Nicho wan gi timbe 16 to koro jaloch nyaka wayudo kawuono e kind Lala FC to gi Shauri Yako Rangers. Omiyo neno gima kelo jowa ka achiel kendo kawuono ji obiro ka e Arujo Ward ka kendo gimomora ni okelo entire Homa Bay Town constituency
nika mondo yudo ka oganda kawuono obedo kendo gineno mipira. Aneno ka achiel kuom gima duong' ni okelo jowa ka achiel. Kineno kaka teams 16 mosetugogi wan gi talent e Arujo Award ka. Ber tournament en ni okelo ji kanyakla kendo miyo nyithindo bedo, especially the youth, bedo ntiere gi gik ma ginyalo timo. Koro ok gidonjo e weche moko mag anjao kata weche moko ma ariyo mag mecho gini. Kamano machielo, tournament ni kelo ber mar development of talent. Nyithindo develop talent gi kendo imiyo samoro ginyalo yudo kata teams mamoko mabecho manyalo kawogi ka gidhi mbele. Tournament maber okonyo yudhe kendo wa realize ni talent nitiere mang'eny mano obedo ma ok wane. Kuom mano wanyalo jiwo mheshimiwa ni obed ka en tournament mabedo higa ka higa mondo okony. Mopogore gi mano, en tournament ma bende ne okelo jogo ma onge kitambulisho, nojaso kitambulisho gi ka. Yakoromogi wa lungegi kanyo. Elizabeth Kome wacho ni an Pamela anyalalo kan Nakuru aneni live Facebook Mosna Plista Ugeno kani Ugenya. Omondi Orege wacho ni aworo wach yango dhok mar Joma Bay Bunguni. Jojo Chieng wacho neno waka intire Katito Dala. Ongola Joshia wacho ni Joshia Undigo from Suba following Kinley. Anyanga Makopio Simfros Amor kod weche mag Angichwelo donyo na maler kan Gogo Katuma Arujo Award well represented. Erokamana inyanya Karamogi mane thuolo mane wan godo ne weche manyien mag Angichwelo sa achiel gi dakika 44 warom kendo e weche manyien mag Oimore. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Belinda Phillips.